ni weche mag somo odhi nyime makare e skul yawuoyi ma Kisumu Boys. Seneta moyier ma Kisumu Tom Ojienda ne ochwalo kony mag mabati kod gigo michamo e neno ni lwasi mar somo obedo makare. Mae timore e siche ma obila mag okwach kich pod dhi nyime kod timo nonro margi e wi gima dine kel masira mar majno. Japuonj maduong' Duncan Owiye to yango ni yore mag somo podi medo mana dhi nyime kendo en kod geno ni jopuonjre biro timo maber gikone. Kawuono wabiro mondo wang'i kaka wanyalo konyo skul be. Wakelo gi mabati 60 mondo watem wachago loso klese mayowang' kendo waneni ngima nyithindo dok kare. Mkati bwekelo ne 2,000 mondo wachaki to mama na chako kwa dok Nairobi wabro medo kendo kony mondo wager classes mowang' eko gi dormitories mowang' eko mondo nyithindo som. The donation that is given to this school will go a long way in rebuilding the school and getting back to normalcy. But as you say, we've tried our best to ensure that the basic learning has been sustained in the school. And I look forward